Jakom komiti mar thieth e bwo riwruog Gavanas e pacho ka Mudhomi Njoki koro dwaro ni sirikal mamalo kod ma counties mondo mi pek nyiepo mar yedhe mag tuoche ma ji odak godo kaka tuo mar sukari. Kolose e gweng' ma Iga Matundu e kach ng'od bura ma Iga Mang'ombe, Njuki owacho ni Nyamreche osetiyo makare ma chiwo lipot ewi jogo modak gi tuochego kendo nyaka ket okenge mag neno ni yedhe yudore mowinjore. Omedo ni counties nyaka ti matek mar neno ni yedhe oyudore e ute mag thieth matindo. Magi duto timore e kinde ma oseyangore ni piny Kenya ni kod nok mar chanjo mar tuo mar kahera kata TB. Mimi nimesema wewe ukikosa dawa tafadhali tafuta Dr. Nduraku, tafuta mimi. Madawa ya conditions bwana Nduraku isikose hospitali zetu. Singependa kusikia kuna dawa imekosa ya diabetes kwa kliniki zetu. Singependa kusikia kuna mama ameenda kwa kliniki yetu akaambiwa hakuna dawa ya high blood pressure. Ikuwe available, atataka kujua nani atalipa, wapewe, tuongenge mambo ya malipo baadaye. And that is why tumeleta watu wanaitwa CHP bwana Nduraku ambaye wanajua ni nani kwa kijiji yako na hiyo condition. Na tumewaandikisha kila mmoja wao, we have attached them to our dispensaries.